Riwruok mag weg matatu bade ma Kisumu okwedo okang' ma tend kaunti no medo osuru ne geche. E bura mane oluongi kawuono kod tend Kisumu, winjruok no orem bedo kendo ne ochuno ni chwal burano nyime nimar weg matatu pod omako chung' motegno. Gilero ni jochok osuru e kaunti ma Kisumu omedo ni osuru kod atamalo kata omedo osuru ga atamalo 50 e chuny boma ma Kisumu kod 100 ne geche e sub counties. Gino makoro chakore e juma nochakore juma mokalo. Geche madonjo e chuny boma ma Kisumu kod dwarore ni mondo mi ochul 150 kowuok e siling 100 ka geche sub counties to ochul 100 kowuok e 50. E wik mokalo ne wayudo ka jo revenue ma Kisumu nosemedo bei ne geche machung' e parking ma Kisumu kod machung' oko. To mano ema nomiyo wakelo ywak mondo mi wabed kodgi piny mondo wawinjre. Wayudo ka nengo mane wachulo ga pile bus park ma Kisumu kuom geche matindo mating'o ji 14 en siling 100. Ne gichore nyaka siling 150. Buses wachulo ga siling 400. Ne gichore nyaka siling 500. Sub counties mamoko machalo Maseno, Kisumu West kod Nyakach ne gichako ma gichoro nyaka siling 100. Buche nitie e offices mag administration kanyo. Issues, problems mantie choko ushuru ma Kisumu is administrative. Ok gin ni jo Kisumu ok gol ushuru. Jo Kisumu golo ushuru maber, kuma ushuru dhiye ema onge. Ndope mantie kanyo ero tuch te. Kata wang' waole pi marom nade, ok ibi yudo pigo eko miti. Ging'iye counties moko ma bende jirandwa. Gitimo nang'o kapok watimo ma Kisumu waka? Nwasekelo negi paro ni mondo wakonyre wabed gi tich mayot ma ndope motuch mane owadwa owacho ma pesa lalego orum, wabed gi seasonal sticker.